sama county loso chik mar mogoka nyaka giti gi chik manitiere Moke piny owacho mamalo matayo Kenya mangima. Wan gi gimluongo ni the Narcotic Drugs Act ma o list all substances ma onya wacho ni nyalo bedo abused Kenya kama yedhe mamero ji ma koyudi kitiyogo tinyalo maki madonjni. Mogoka kata miraa ok gin outlined as achiel kuom yedhe mamero ji go. To ng'ama nigi ratiro mar list yedhe mamero ji mopogore gi chik mar parliament en minister. Masani en Professor Kithure Kindiki. Ema nyalo chiwo gazette notice kawacho niya are kawuono mogoka wa list kaka yath mamero ji to akwedo ng'ata mondo kik ti kode. Koro sama Professor Kithure Kindiki osechiwo that gazette notice